Kane pod otemo wuoyo kod jopuonjre mag skunde mopogore opogore, jatend piny owacho nogo nogolo kwayo ne jonyuol ma Turkani mondo mi oneno chung' motegno e temo puonjo nyithindegi mar bedo jogo man koda luor kod kido makare sama gidongo e kind oganda. Jatend piny owacho nonyiso jonyuol ni kik giwe ting' duto mag puonjo nyithindo kido makare ne jopuonj mag skul kende, to gin bende nyaka gimakre kaachiel kod telgo mag skunde mane ni jopuonjre go obedo kod luor mowinjore. Magi nowacho kotengo koda wach mag timbego mag njore ma jopuonjre mopogore opogore osebedo ka koro timo e skundego mago ma pacho ka ni kamitimo weng'o mag skunde koda ketho mwandu mabuora mosenene pacho ka. Kar kama jatend piny owacho to nokwayo jopuonjre go mondo gibed jogo modimbore kendo mobidhore, kowacho ni somo mar buk kende ok ema nyalo loso dhano, nyaka gibed oganda man kanyo koda luor. Magi nowacho nyasi mar dhialo higni 60 mar rapar mar skul nogo mar yawuoyi kata ma Ibre County mano ma Meru, kama nowacho ni piny owacho mare to pod oikore mar biro neno chung' motegno e siro skunde mopogore opogore. Ka nyasi ma kama nobag e skul no mano mar Burieruri mayudore e Gembe South e kaunti onogo. Ruto nomedo wuoyo kama. To parents, I make a sincere appeal. A school can educate a child, but it cannot raise one. It cannot raise your child. Be present in your children's lives. Know their friends. Understand their struggles. Walk beside them every milestone and every season. Let us recover the wisdom of African parenting, where no child belonged to one household alone, but to the whole community, where every elder was a guardian and every child a shared responsibility. That wisdom has never ceased to matter. Indeed, we need it now more than ever. Let us stand around our children so that none of them walks life's hardest journeys alone.